Nyo mane en jatend piny Rigathi Gachagua oyango duond buche miluongo ni iluongo ni The Democracy for the Citizens Party kata DCP. Okelo ng'ur ahinya oganda koni en duond bura maonge kama dhiye to Rigathi Gachagua owuon to wacho ni en kong'iyo to koro mae duond bura ma koro dhi kelo piny Kenya bedo piny ma ji gombo. Ok ang'eyo ni mano bende kaka wenda man godo kawuono nene kata kopo ni giriwore kode e paro yo moko wacho ni achiel kuom gik ma gidhi kedogo en weche mag mibadhi. Moko ni otimo nduoko e sirikal seyo nitie. Dhok moro nitie ma kata kamano kawuono to Rigathi Gachagua okoni nyocha nok owache. To ka otwak ndalo manok manyo okalo ka to wacho ni kopo ni yiero ok obedo e yo makare to dipo ka gima notimore e 2007 2008 nyalo bedo mana ranyisi kuom gik madhi timore kata nyalo chalo gi Christmas. Owacho ni ogolo siem ni kik tem ni yo moro amora yiero bedo gi gajruok. Jotelo medo golo duondgi ka gikoni ok en e yo makare mano owinjo bed ni owuoyo godo. Siasa medo makore nyakwar Ramogi. Nitiere jomoko ma bende yande osebedo katiyo e sirikal to koro nying gi kokalo e andika mar gazet moyiedhi mar piny owacho ogologi oko. Dipo ni en yo mar ng'ado tie jomoko manokwongo telo e sirikal motelo ne broad based government. Gin weche mwadwa ni wagoye mbaka kawuono. Machiegni ahinya Willis, ang'e ni weche thoth sae matin. Sae matin. Machiegni e ratil. Erokamano. Yes. Machiegni Charles Owino. Erokamano. Kawuono an gi yawuot Alego mongirore ahinya. Kendo wadwa ni wago mbaka mar pinyni, wapim ane pinyni e ratil ni Kenya ni chal nade. Willis, Kenya ni king'iye, Rigathi Gachagua chal ka gima obiro gi liet ma okelo njawni e od ruoth. Ing'eyo ni an kanene, Rigathi Gachagua en ratiro mare mar chako chama mare. Mano ratiro momiye katiba. To ok onyiso ni kichako chama to ni kare isekawo piny. Nikech gima Rigathi Gachagua pok onyiso jopiny en ni odwa terogi kanye. At least gima osewacho ni gima jopiny ok dwar en ni ok gidwar Ruto. Mano to ji owinjore ni ok wadwar Ruto. En Kata, kata un be winjo. Kata wan jo Safina ok wadwar Ruto. Mano gima jopiny osewinjre ni ok wadwar Ruto. Gimomiyo ok udwar Ruto chalre gi gimomiyo Gachagua ok dwar Ruto. Ah ah, ing'e ni Gachagua en en gi wachne mare gi Ruto mane gitimore go kucho ma wan moko wakia. Be sama obiro ga go mbaka e media gi, eka wang'e ga kaka gigi ne chal ga iye kucha. Wan waonge gi kodgi. Wan jo Safina wadagi Ruto nikech Ruto ogo piny dusla. Uchumi mar piny kawuono inyore. Japiny nigi koso mar pesa mang'eny. Nyithindo ok dhi sikul. Ji mang'eny chandore ne school fees. Jotuo ok yud thieth makare. Jomosomo botieko sikul ok yud tije. Jomodhi kawo hola e bengi ipeyo mang'eny. Wan mago e gik momiyo kaka jo Safina ok wadwar Ruto. Iwacho kaka osebedo kotayo uchumi ma Kenya ka kelo ne japiny hinyruok maduong'. Rigathi to ne nigi singo mare gi Ruto. To magi emiyo kowinjo ga pile te kobiro ga e mbui kata owacho ni ng'ani notima kama nowuonda, nonyisa ni obotimona kama owuonda, oriambo ne nyaka jo bishobe. Koro en mano e reason mare. Koro kuma wan wapogre kode, kuma wawinjore kode en ni Ruto to tich osetamo odhi. To kuma wan wapogre kode en ni tok dhi mar Ruto ni en wach mane midhi wachi. Wan kaka jo Safina wang'eyo ni gima hinyo jopiny maduong' mogik en gima iluongo ni hola ma bandia, odious debt. Gope mag sirikal Kenya osekawo mok oluwo chike mag Kenya. To gopegi, interest rates mag gi sama idwa chulgi, chuno ni mondo sirikal oduog ir japiny ni omedne osuru mondo ochul godo gowi ma bandia. Mano okaw ni to odhi ofuk ng'ato. Okay. Ka higa manyien mabiro, higa mar finance mabiro manyien machakre dwe mar abiriyo ni, wadhi chulo trillion, 2.2 trillion interest gi principal debt midhi chuli. To solo marwa, osuru marwa madhi choko, kok omed osuru, kwatiyo gi finance, gi finance bill mane watiyo go higa ni, dhi bedo 2.3 trillion. Manyiso chal gima pesa te ma sirikal dhi choko dhi dhi e gope ma bandia. To wan jo Safina wawacho ni kwasekawo piny, gope ma bandia ok wabi chulo. To sama wakawo chulo gope ma bandia go, japiny ni be nyaka koro yud nafuu. Ok wanyal medo ne osuru, nyaka waduok ne osuru piny. Okay. Aneno ka